Chakane kod weche manyien mamoko ma bende wayudo ni jatend piny Kenya William Ruto timo limbe e counties ma Kisii kod Nyamira odiechieng' ma kawuono. Ruto yango chenro mopogore opogore mag dongruok kaka apeyini kod limo kar tiegruok ma Kisii. Bang'e obiro yuoro e nyasi mar rwako pacho jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Ruto bende chano romo kod jotelo mopogore opogore e limbeneno. Odiechieng' ma kiny jatend piny biro chopo e kaunti ma Migori. Koro gie sani nyakwar Ramogi Owadwa ni watudre achiel kachiel kod jafwambo marwa Crispin Otieno ma bende nitiere gwenge mag Kisii mondo omiwa ne ler ni to okenge mag limbe mar jatend piny William Ruto chopo kanye, gin jotelo mage ma dipo ni oseyuoro e romo ma kamano ka otimo limbe Kisii kaachiel kod Nyamira, kendo bang'e obiro chopo e nyasi mar rwako pacho ma bende jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu duoko godo erokamano bang' ne wale kaka jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho ka e bwo piny owacho mar Kenya Kwanza. Crispin, kiwinja inyalo nyiso nyikwa Ramogi ni nyaka gie sani nyasi ochopo e okang' mane e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag Kisii kaachiel kod Nyamira? Awinjo yo makare George Bati, antiere kama iluongo ni Nyaribari Chache, mano kama iluongo ni Kegati e kaunti ni ma Kisii, kama jatend piny William Ruto igeno ni nyalo chopo sa asaya kochakore sani mondo mi ochop e yawo e chenro mar yawo pi e alworani, pi mane olos kod bengi mano mar German, mano mong'ere kaka German Bank, ka osir kod sirikal mamalo kaachiel kod sirikal ma kaunti ma Kisii. Jatelono mano migosi William Ruto chako chenro mare mar limbe e South Nyanza e counties adek, mano kaunti ma Kisii, kaunti ma Nyamira kaachiel kod kaunti no ma Migori e gwenge ma, gwenge ma Kuria East kaachiel kod Kuria West. Mana kaka inyalo neno ng'eya ka chenro duto te pod dhi nyime. Mae kuma jatelo no igeno ni biro chopo mar yawo ayanga pi ma osebed ka iloso e kaunti ni ma Kisii kuom higni ma dhi 4 ka okawo chenro ni kata migawo mar pi notiyo osetiyo kod pesa maromo bilion 1.6. Kendo mana kaka inyalo neno bathe ka, mae kama chenro mar yawo pino dhi timore dakika machuok koa sani, e kinde ma ang' jatelo no chopo e alwora ni ma kaunti ni ma Kisii, ka wantiere e od bura mar Nyaribari Chache. Toke kanyo ne waloso kod moko kuom jotelo ma kaunti ma Kisii ma nyaka sani oseyuoro, koting'o nyaka jatelo kata MP ma area ni mano miluongo ni Zahir Janda, mano wacho ni eti jatend migawo kata mano ker mar Kenya William Ruto chano mar chopo ka kaeto kotieko ka ang' nochim kama iluongo ni Sironga ma nitiere e kaunti ma Nyamira, kama bende odhi yawo chenro mar gero ute ma nyasani mag sirikal. Kotieko Sironga bende jatelo no ang' ne chim nyaka gwenge ma Gekano ma bende nitiere e kaunti ma Nyamira, kama bende odhi yawo apaya moro e gwengego eko. Toke kanyo gichano kata jatelo William Ruto chano mar timo romo makende kod jotelo duto ma kaunti ni ma Kisii, koting'o nyaka gavana ma kaunti ma Kisii mano Simba Arati, ma bende noseyango ni en obiro otiyo kanyakla achiel gi sirikal masani kaka gavana mar neno ni jopiny ma kaunti ni ma Kisii oyudo dongruok makare, to mano nyalore mana ka otiyo machiegni kod sirikal mano motelnegi kod William Ruto, kata obedo ni en jatelo mawuok e riwruok mano chama mar Azimio One Kenya. To kanyo bende kiny jatelo no ichano chano mar dhi timo chano mar dhi chopo e rweko makende mano mar jatend migawo mochung' ne weche mag somo mano Ezekiel Machogu, ma rweko mare dhi timore e gwenge ma Nyaribari Masaba, Nyaribari Masaba mano kuma oaye, kendo chenro no idhi telnegi kod jotelo mopogore opogore mawuok e kaunti ma Kisii, kendo mar nyiso mor margi kaachiel kod sirikal motelnegi kod William Ruto kuom miyo jotelo mopogore opogore mawuok e dhoot mar Bagusi e telo mare, ka waneno ka jogo machalo kaka Joash Mangi, mago gin moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Kisii manyicho yudo lemo mar CAS. Nitiere jatelo mane en jaod bura ma mano ma West Mugirango mano Kemosi bende gin moko kuom jogo mane oyudo lemo e sirikal mar Kenya Kwanza. Inyalo paro bende nyiche omi Millicent Omanga bende lemo kawuok e gwenge gi ma Kisii, kendo mopogore gi mano bende nitie miluongo ni Migosi Ogamba mane en jalup mano jatelo mochung' ne weche mag somo e kinde mane odwaro bedo kaka gavana. Migosi Ogamba ne dwa bedo deputy governor mar Ezekiel Machogu, en be nyocha oyudo lemo kendo otelo ne kambi mano mar KenGen. Mago gin mana moko kuom jotelo moseyudo lemo ma e sirikal ni mar Kenya Kwanza. Kendo jotelo mopogore opogore ma kaunti ma Kisii oyie karachiel ni gin giikore mar tiyo kanyakla gi telo mar William Ruto. William Ruto bende mopogore kod kuonde adek mawachogo, ichano ni bende odhi limo odiochieng' ma kiny ang' nolim nyaka mano kama iluongo ni Kisii Polytechnic, ma bende ochano mar yawo chenro mar dongruok ei kar tiegruok no mantiere e boma ma Kisii. Tok ka osetimo mano, William Ruto bende igeno ni biro tieko wuoth mare mano mar ndalo 3 e gwenge ma South Nyanza, ka bende ochalo mar limo gwenge ma Kuria East kaachiel kod Kuria West, maneno ni bende kono giketo e dongruok mopogore opogore ne jopiny kaachiel kod jotelo mawuok e gwengego. Omiyo nyaka sani pod wantiere ka warito mondo jotelo ochopi mondo mi ang' wawinj ane ni giwacho ang'o kaluwore kod chenro mag dongruok matimore e Kenya duto kaachiel kod weche mag siasa ma medo mana tedore piny maru kaluwore kod weche ma be waneno kaluwore kod maandamano mwaseneno mag jo Azimio. Ang' nwawinj ni jotelogo ang' wacho ang'o kaluwore kod kaka siasa medo tedore e thurka. Omiyo pod wantiere ka warito ang' gichopi, kendo ka ang' twak ochakore ang' ne wariwre kodu kendo kanyo ang' ne wanyis okelnu achiel kachiel gigo ma jatend piny kaachiel kod jotelo mopogore opogore e kaunti ma Kisii wacho kaluwore kod rombe kata romo mare mar ndalo 3 e gwenge ma South Nyanza. Bati. Erokamano nya Crispin Otieno kuom miyowa ler mathoth ahinya kotenore kod limbe mar jatend piny gi moko kuom chenro madito ma odhi timo kaachiel kod moko kuom chenro mag dongruoge ma bende odhi yawo gi modhi yango chakruok mag gedo magi e gwenge ma Kisii kaachiel kod Nyamira. Crispin, ketnwa wang'i mondo iluwnwa gi kaka gibiro timore nikech wageno ni ang' nimiwa mathoth ahinya e seche mamoko mabiro kotenore gi limbe mar jatend piny Kisii kaachiel kod Nyamira. Erokamano ahinya Crispin.